nyathi masomo. Nikech gimomiyo apenjo mane ni ka koro e penj ma ji otimo ji 800 gi wiye, ji 201 kende ema dhi e mbalariany, ji 695 dong' ma ok odhi. Mano dong' nyiso rem moro manitiere. Ok nyis rem, to kendo mano bende kaka piny oti. E society kineno jok motimo gik miluongo ni sociology giwacho ni about 5% kende ema nitiere gi extraordinary capacities. 5% bende nitiere ma nigi percentage. Koro in every human population, ka ineno gima chalo kamano to ok en gima lich ahinya. En mani education system onego beni waketo gik moko mabeyo mamiyo ji te yudo somo sama real time kendo marom. Koro manende e nyawo mar somo mar Kenya ka. Iro ka wan focus marwa, wang'iye mana focus mar 4% mar nyithindo madhi e national school, nikech gin wedo ka skundego obedo fully equipped kendo gin fully staffed. To kiduogo chien koni, to yudo ka nyathi moro tieko higni 4 kapok oneno jopuonj physics. Ok oneno otimo penj ka jopuonj rawa, jopuonj mondiki kaka board of management, wapuonjo maths for one term to chako wuok kendo moro chako duogo and so on. Koro ok gin grounded e foundation maber. Makata kane gidonjo ka ginyap to ginyalo tieko ka gibet gitegno. Onge ng'at ma e Kenya, onge ng'at mochwe mawik ahinya. To society to keto ji ni nitiere jok ma geniuses. To gin mana 5% in every human population. To jok ma ok nyal ahinya to gibe gin 5%. To ka koro gik 54, I don't know, kwan mana pok agoyo ni 48,000 10% marom nade kuom jok mane otimo penj. Iyudo ka ok en a very big percentage. To kwadok e performance mar 200,000 gi wiyo kende madhi e mbalariany. Wan Kenya ka endi nitiere emphasis mwaseketo ni ji neno mana somo e university. Ok onego bed kamano. Ok onego bed kamano. Nonego wabed ni to koro out of the 600,000 modongi, ere kuma wanyalo rwakogie. Wan kod TVET institutions. Mamagi endi boting'o critical aspect. En kama akirikeke mar somo onego bed ni wang'iyo ni to bende wan gi ji ma gimbe ginyalo timo gik moko practically. TVET. Tok ma e kuku mar wach, nikech gimomiyo ji oketo maino ahinya e wach mar mbalariany, nikech kata mana tich kamoro amora ma ji olande tich, ibiro yudo ka indiko ni kanyo ni degree kaber tibedo gi degree, to degree ni to wuok mana e mbalariany. Ma ok gimomiyo koro ji te ringo mana e mbalariany. Ng'ama dwa gero gorofa to ok land ni adwaro jok manigi degree. To jok ma gorofa gi matinde koro wadake. To koro jolwedo ge ma koro ng'eny. Koro jolwedo ge ende ma gimbe wan gi jok miluongo ni craft to gi artisan. Ka endi minego bende wayude pathways ma bende jok mamoko dhi. Nikech ng'at mosedhi e somo man malo mong'e mana theory of issues ok nyal wacho ni odhi mulo lwete gi lo. Koro miyo ng'at ma bende nitiere jok kata mana e family, nitie jok monego bende gin ready, ginyalo iko ji. Kubire bere ma ji kata koro ng'ato tho to onge kata ng'at makunyo bur ka ng'ato tho. To geche ni koro mano society ma onge. Nyaka wabed gi jok ma bende timo tije mamoko ma bende konyo segment. Kata mana ywecho, kata ng'at ma tedo e jikon, kata ng'at ma omo pi, kata ng'at ma tudo pipes magudi. To ever nitiere gima very interesting ni kata mana county governments gi inyalo yudo ni wakaw for example county government ma Homa Bay. Kigidwa gero ot to ochopo level ma koro idwa timo gimiluongo ni plumbing, idwa keto waya, idwa timo electrical installation, idwa keto kata pi. Tiyudo ni onge gi ng'ato ma inyalo luongo, minyalo gone sime within a vicinity ma 30 kilometers manyalo rwako gigo. Koro nyaka ia gi jogo Nairobi kata ia gi jogo Kisumu. Geche ni pod wan gi kuonde mang'eny ma ji nyalo yude dongruok. Mamago to gin gi kisomo kuonde miluongo ni technical training institutes to gi polytechnics manitiere. To seche kwadok e wach mani wacho ni